Ne janeno mar Lolwe TV kamoro moro mainti akaw thuolo makende mar wakini machiegni e chenro niendi mar ngima mwandu mabiro ni ngeso ka ngeso saa 10 mamidhiambo. Weche mang'eny osewachore kotenore koda tuo mar abach kata madho ombogo dendo ni stroke. Wan gi jalo nye studio kaendi odhi lero mang'eny mathoth kotenore koda tuo niendi mar abach ma waduongo gi dho jowagunda ni stroke. Dong'ani Ruth Ochungo ane makaw thuolo makende mar wakini machiegni. Wawinj ni daktari to nyinge ng'a to tiyo kanye kairo chaka to akmudu chieng' makawuono. Machiegni studio. Adwoko erokamano Ruth, aniluonga ni Laktar Sam Odundo, athiethioga kar thieth maga kan ma Kisumu. Yes. Koro adwoko erokamano kuom chenro makawuono mar wuoyo kuom tuo mar abach. Tuo mar abach. Tuo mar abach en tuo machalo nade? Ng'eni nitie jomoko wacho ni ai jowa ng'ane stroke nyogoyo. Tuo mar abach ni en tuo machalo nade kaka jalony? Inyalo lere gi dhok mane ma dana moro mantie dala, kwara moro mantie dala nyalo winje maber. Tuo mar abach ne dani mandala kaachiel gi jawinjo mar janeno mar Lolwe TV. Janeno mar Lolwe TV. Yes. En ni iyudo ka remo kaka ringo e pat mag obwongo nyalo dok chien kata nyalo chwer, remo nyalo chwer e obwongo. Kamano setimore, koro gik mang'eny nyalo nyiso gik machalo kamago e tuo mar abach. Obwongo nigi parts mopogore opogore matimo gik mopogore opogore. Achiel kuom gik magitimo en wach mwawacho kata loso kama ma kizungu luongo ni speech. To mamoko gin kaka rieyo del, wuotho kod paro. Gima nyalo mi par nyingi ni an iluonga ni Sam, kata ma nyalo mi par nyingi ni luongi ni Ruth en part mar obwongo. Koro kopo ni remo sekoso e obwongo kata ochwer e obwongo kaluwore gi kama otimore no, tinyalo yudo ka fuondni moko tho, ok inyal ting'o badi, inyalo yudo ka wach koro ok inyal wuoyo, inyalo yudo ka koro kata paro ok inyal paro gimotimore, kendo gik mamoko nyalo biro. Koro ng'ato nyalo dhi kata ng'at malosore kama entie no, losruok maduong', losruok matin, gik mamoko maluwe kaluwore gi kar obwongo mo ohinyore no. Awinjo kacho kanyo maler ni obwongo kata stroke abach mawuoyeni endi en ni ka remo ochwer e obwongo. Ang'o ma samoro nyalo kelo chwer mar remo e obwongo kata ng'ukni moro e obwongo mang'ne mi ng'ato bed kod tuo mar abach? Okay, nitie gigo mang'eny manyalo miyo remo chwer e obwongo. Achiel kuomgi maluwore kod tuo mar abach en jogo mabedo gi pressure man malo. Inyalo bedo gi pressure man malo ka ok ing'eyo ni in gi tuo pressure, tiyudo ka koro chieng' moro kodhi ohidho kabisa, to nyalo miyo leche mag remo mane e obwongo barre, basto remo chwere e obwongo. To kok kamano tinyalo yudo jomoko ma seche moko nigi tuoche mag remo. Achiel kuom tuono iluongo ni tuo mar sickle cell. Machielo inyalo bedo ni nitie gik moko machalo kaka rageng' mageng'o dho kizungu luongo ni clot, mageng'o remo mondo dhi kama nowinjo dhiye cha. Kamano setimore, to koro part mar obwongo manowinjo yud remo cha ok yud remo maber, basto tho. Ing'eni gimoro amora maonge remo to tho. Koro yudo ka part mar obwongo no otho. Koro kamago setimore ka koro ng'ano biro gi ranyisi mag tuoni e dende. Ranyisi mag abach gin moting'o mage? Nikech wan owinjo ga mani nyar ng'ane stroke nogoyo, wuod ng'ane abach ogoyo. Gin ranyisi mage maka janeno mar Lolwe TV oneno to nyalo chich ni gima timore ir nyathina ni kata gima timore ir wuonwa kata minwa ni endi nyalo bedo ni en gi tuo ni endi mar abach. Achiel kuom gik manyaka wang'e kaka joneno ne tuo mar abach ng'enyne omako ko joma hikgi osesudo mbele. Ok omak ga nyithindo ahinya, omako ka joma dongo. To komako nyithindo to mana ka gin gi tuoche mamoko mag remo. Koro achiel kuom gik minyalo neno en ka ng'ato ne en ng'at mobedo kamoro, tiko ka pono ne nyalo neno kata ka dhoge bam, paro ne lal, onyalo biro kata ka en gi yom e bathe nyakunchiel.
en ng'ama koro kano tiyo gi lwete koka cham kata lwete koka tipo ka kono koro ok nyal tiyo ombekni onyalo bedo tielo, onyalo bedo lwete, to luwore bende gi kaka oromo e obwongo kucho ni to timore maromo nade. Kotimore mana kama tin tinyalo yudo ka ng'ato biro mana gi dalili moro matin, dhoge obam, bathe odhi kunchiel, kata obira ka ng'at moro man gi tuo madachalo tuo ndulume, mano bende nyalo biro, ochalo ng'ama oluoko opukni ka ng'ama nigi tuo mar ndulume. Mago achiel kuom gik ma tuo mar abach nyalo bedo godo. Sama ranyisi mar dhok ma bam biro, en gima timore dichiel koso en dhok manyalo bam mos koripo mana koro bam chuth, koso en obiro nang'o? Onyalo biro mos kata nyadichiel kaluwore gi kaka obwongo ohinyore, kata nitie seche moko ma jomoko yudo dalili madwa chalo ga bach marumo e seche 24. Mano bende nitie partno. To nitie mamoro ma koro biro matek dichiel, ochalo ng'ama polo goyo, iluongo ni thunderstorm kata gods. Koro chalo ng'ama polo goyo, koro iwinjo ka itho thanya dichiel, injo ko wacho ai denda otho. Koro winjo ko wacho na winjo ka batha koni otho tudhno kalandhivi daka winji kata kimako machalo kamako. Koro obiro godo. Pogruok mane mantiere kind ranyisi mar abach to gi kalandhidhi manyalo maka ng'ato to weyo? Nikech ing'eni samoro nyalo poki wuotho to kalandhidhi omaki mikia kaka itim. Be nitie ka ng'ato nyalo pogo ni yawa momaka ni ma to kalandhidhi, to machielo ni to chalo tuo ni endi mar abach. Mar abach ng'enyne oluwore gi wawacho ni king'iyo fuoni mag dhano kaka Nyasaye nochweyo, coordination kia obwongo nyaka ibie tielo. Mamoko mamako tielo gi okibi winjo ko mako wi malo dichiel, kata dalili mamoko mabiro dichiel ibiro yudo kana ko mako tiendi ka kende, to ka fuoni mamoko to niania sawa, ineno. To ka abacho maki to ng'enyne ochakore gi malo, ko okelo dalili ne ko biro piny, koro ibiro yudo ka bathi konchiel nyaka piny nyalo tho nyaka piny te. To lakini kata kopogore gi mano, kaka na wacho, ing'eni ka en remo mochwere, inyalo yudo ka ng'ato remo chwiri wiye mang'eny, ng'ato remo chwiri wiye matin. Ng'at ma remo chwiri wiye mang'eny cha dalili ne seche moko bi bedo mang'eny ka ng'at machielo ma dalili ma remo chwiri wiye matin. To ka bende luwore gi dalili kata sama ni bire, ka ng'ato bire e thieth chon kaluwore gi remo mochwere kata kaluwore gi kaka remo ok ringi, tinyalo konye piyo. Koro yudo ka dalili gi seche moko ok nyal timore nade, ok nyal chalore, keto maduong' mowinji ng'e ni okelo yom e fuoni mag del. Mano e gima duong' mobiro go. Omako fuoni mag del. Mombeki, monyos, moto kabisa. Kendo yudo ka ng'ato koro kata ka en ng'ama dichuo kata ng'ama miyo, nyalo tame kata geng'o lach kata oko maduong', koro odhi adhiya kende onjawre anjawa kuome. Ana duki mana chien matin, nitie kama ni wuoyi miwacho ni tuo mar abach ni endi othoro mana mako jogo ma hikgi oniang'o. Kang'e ni higa miwuoye ni chakre higa di? Ng'enygi wawuoye joma hikgi oniang', koro wachako wuoye joma dhi higa 65 kadhi mbele. But kaluwore gi kaka sani nonro chiwo, tibiro kata ka jok mane higa 55 bende gini koro timore nade chako mako. But ng'enyne kwawuoyo kuom joma dongo, kwawuoyo kuom joma ne higa 65 kadhi mbele. Nitie nyithindo moko ma iyudo ka en nyathi matin, samoro en jatin pod odongo, tiyudo ka bathe konchiel otho kendo en ng'ama wuotho kong'ol. Dibed ni mano en abach koso mana tuo machielo mamako nyithindo? Nitie tuoche mang'eny manyalo mi wuoth ka ng'ama ong'ol, ma seche moko gibed gibire yo mar obwongo koni. Kaka na wacho mokwongo, na achiel kuomgi gin tuoche mag remo. Onyalo bedo ni ne en gi tuo kaka mar sickle cell, oyudo abach. Onyalo bedo ni en gi tuoche mamoko mag remo. Nitie tuoche mamoko mang'eny mag remo ma seche moko ok dewa wach kama itwa tieki. To bende nitie tuoche moko machon mane nitie, to kaluwore gi chenjo ma sani timo, machalo kaka polio gini, mago tuoche ma koro sani to gitin kabisa. To gimbe nyalo do kane gimako ng'ato. Koro mago bende nitie. Gima bro konyi ng'eyo ni ne en ang'o, en mana kiyudo history kata kiyudo kaka no chakore kata chal mare ir jatuo kata ir ng'ama nigi shida no, eka ding'e kaka gino chalo.
Janeno Malolo TV puro dhi mbele ka indi gi twak wago mbaka kotenore koda tuo ni endi mar abach. Iwinjo ka jalony olero maber ni tuo mar abach kata stroke kidwa ng'e ni in kode tibiro yudo ka dendi tho kochakore e wiyi kadhi piny. Ok en tuo manyalo mako mana tindi kende ni winjo mana lweti kende motho. Omiyo ka dipo ni in gi ranyisi machal kamagi endi, aparo ni mondo mi itim ang'owa, ikaw thuolo ni makende mondo mi idhi e od thieth mondo mi iyud konyruok mapiyo. Kapod wadhi mbele, daktari, ok ang'e ni tuo mar stroke ni inyalo wacho ni en gino ma inyalo yude e anyuola mari, koringe rembu, kata onyalo gamore yo machalo nade? Singi king'iyo kaka jolony osetimo nonro, to ok dawach ni en gima ringe remo. To gik mademi yud tuo mar abach ema nyalo bedo ni ringe remo. Kuom ranyisi, tuo mar pressure, tuo mar sukari, to kod tuoche mamoko machalo kaka mana wache mag sickle cell. Gine gigo maringe remo. Gin kisebedo kodgi, kata tuoche mag adundo, nitie tuoche mang'eny sana mag adundo. Ng'ato nyalo bedo na adundo ne gwecho, to ok ogweche yo ma nitie kaka winjo be no gwecho moluore maber. Koro kuom jomoko tido ku gwecho to en gi ng'ikruok matin. Koro mago ema dikel ng'ato yud tuo mar abach. Mage maringe remo, to tuo mar abach wuon to dakwa wach ni ringe remo. Gik makele gi ema ringe remo. Inyalo bedo gi tuo pressure, mama unene gi pressure, baba unene gi pressure, kata dani moro, sukari kwaru moro, machalo kamago. Gine magi miyo koro de yutu mar abach, to gine magi ringe remo. To tuo ni wuon to nonro kwol maler kabisa no ringe remo. Tara matin sana ma wuoyo kuom mano ma nyalo wacho ni oringe remo. Mondo mi chake lero mana ka indi mondo mi wawinjale malong'o kendo maler. Winjo ka lidhe chien kanyo lakini ok yare ahinya. Gin tuoche mage kata risk mage ma wanyalo bedo godo sama an minwa kata wuono kata kwara mono nitiere gi tuo ni endi mar abach? Achiel kaluwore kaka piny sani sudo, tuoche mang'eny, tuoche machalo mag abach gi chon nineno gi e piny mag jowagunda, to tinde gibiro nyaka e pinje waka. Achiel kuom gik manyalo miyo magi timre gin ngima ma tinde wadago. Chon niyudo ka ng'ato nyalo dhi kata kaka sani koro wan Lolwe ka, kodwa dhi town to owuotho. Tinde yudo ka ng'ato dwa wuotho kata ka kucho, odwa idho peng, osechikore, odwa idho gari. Koro ngima mwadago. Chon niyudo ka mine chamo chiemo maber, machumbi gine tine. Tido ka sani wachamo chiemo machumbi ng'enye. Wasetimo mage, ok wabedo gi del mang'oyo, ok wanyal timo exercise, ok watimo rako, gik machalo kamago. To kata waonge gi ilo mar ng'eyo. Kipenjo oganda mawinjo mang'eny ni to ji adi mosedhi kata e osiptal mopimo pressure margi, ibiro ka maybe kata kuom ji 10 en ma ng'ato achiel kende mosedhi. Koro wanyalo bedo ni wawuotho gi tuoche to ok wang'eyo. Koro chuno ni nyaka wang'e ni to kata jok vijana, jok mohero tiyo gi yedhe ma iwacho ni medo teko, ma seche moko bende ok gimed teko, gimedi mana problem. Machielo gin gik machalo kaka chiemo michamo, kaka na wuoyo, inyalo bedo ng'at mohero gik mowang', hero gik ma chiemo kaf gi mage miero. Mago gik mamiyo ibedo gi risk mag yudo tuo mar abach. Nikech magi biro miyo yud tuo mar pressure, gibiro miyo yud tuo mar sukari, gibiro miyo yud gik mang'eny, tuoche mag leche, mafuta mamoko osebede leche ni mag remo. Koro ene modhi ga mako bede dendi to bro geng'o koro mondo kik timri nade, kik remo dhi obwongo. Koro gichungo remo kaka ringo maber. Koro kamano osetimore to chuni ni nyaka koro yud tuoni. Nikech ne ok irito ngimani chon. Koro chuni ni nyaka irit ngimani, gorako, cham chiemo maber, kaka jok mohero ring'o marachar, ring'o manyalo bedo ring'o kaka mar rech, ring'o mar gweno, ineno, cham chumbi matin, era lot, gik machalo kamago, ginyalo konyi. Make gi kanyo. Puro dhi mbele ka indi, ma indi en jalony weche goeko mag tuo mag abach, ino kanyo daktari Sam Odundo. Wakao yweyo matin kod uka ma indi, to dhi ng'iyo ni to gin yore mage kata okenge mag onego bed ni wakao mondo mi wageng' tuo ni endi mar abach. Ka dipo ni pok omakowa, geng'o ber loyo thiedho joluono go ngero. Kae mana matin kanyo, waduogo kik idhi mabor.
Janeno Malolo TV kadiponi okiyao TV mari arwakini machiegni kendo wadhi mbele ka indigi twak kumane wawego e mwachake godo ma en chenro mar ngima mwandu wagomba kotenre koda tuoni endi mar abach madhombogo dendo ni stroke. Luonga Ruth Chungo wan ka indi koda jalony e weche go eko mag tuo mar abach idendo ka indi ni laktar kata juoga Sam Odundo. Ne waweyo ni ka waduogo kama to dwang'eyo ni to tuo mar abach ni wanyalo geng'e gi yore mage mondo mi kik omak jogo ma pok omako. Okay, tuo mar abach kaka tuoche mamoko geng'o tuo nyalo bedo okenge 1, 2 kata 3. Okang' mokwongo en geng'o tuo kapok omaki. Mana wacho ni ngima mwadago gigo mwatimo nyalo konyowa mondo kik wayud tuo ni. Bedo gi gombo mar ng'eyo chal ngimani, kaka inyalo dhi pimo pressure, ichamo chiemo ma chumbi tine, ibedo ng'amoero orako, okibeda beda ng'ama ngoyo ma initwani gimora mora itimo gi machine. Ine ot kata luoko matino ok inyal luoko, ingilawo to ok inyal kata kawo nanga ni tero e tol motomo. Ikungo dendi. Ili piru mna dendi. Basto kia kanyo tidhi chamo chiemo matinda winjo iluongo ne chips. Molelo. Kata ka en gwacho kata kwawaru dhok biro luonge godo. Idwa chamo gik machalo kamago. Mago e gik manyaka koro wawe. Nyaka wang'e chal mar ngima marwa. Nyaka wapim sukari, wang'e ni to de wabedi ka wan gi tuoche mag sukari. Nyaka ing'e inyalo yudo ka anyuola miae nitie jogo man gi shida mag sukari, shida mag pressure. Koro nyaka ing'e chal ni chon. Mago nyaka wang'e kendo nyaka watimre nade, nyaka wariti. Jok mohero tiyo gi yedhe mamedo yien go, yien mamedo teko go. Gin bende nyaka koro gitimre ni giwe mago nikech bang' mago duto inowuone mikonyo ngima mari. To kendo gima chielo man kaka na wacho ni okenge mopogore. Okang' mar 2 en koro thiedhe. Thieth mare biro ng'ango kendo 2. Kapok ochopo kar thieth kanyo inde. Arare mondo mi ilero into in terms of jogo mawito ngima iko tenore koda tuo ni ndi mar abach. Kaka in jalony ng'in samo unyalo bedo gi data. Waringo kanye kaka dhano. Kaluwore gi kama wantie, jok man gi tuo mar abach kaka ne wawacho, gima duong' momiyo ga ji kabisa en awacho nyalo wacho ni moinga 50% mar ji moinga atamalo 50 moyude nyalo bedo gi gimiluongo ni permanent disabilities, hinyruok mosiko. Ginyalo bedo gi ng'ol mochwere manyaka chieng', makata koro iteri thieth moloyo kabisa to ok ginyal duogo kaka ne gin chon. Seche moko ne en ng'ama tiyo ma timo tije manyalo wuotho. But moingo 50 kuom gi atamalo 50 nyalo yudo ka koro teko margi otimore nade, odok chien. To moko bende nyalo gik mawito ngimagi. Kendo luwore gi kaka obiro, ginyalo wito ngima margi. Kaka sani nawacho ni chon kabisa, ing'eni iyudo ka pinywa ka data nyalo bedo piny, lakini ki data mang'eny motiyo godo gin mag jowagunda. Nyalo ka jomoingo millions kata moingo 2 e pinje mag wazungu thoe gachiel nikech tuo ni. Koro mago gik mantie kanyo. Maiso ni en tuo mainyo jowa. Kata kamano samoro data ema nyalo bedo data manyalo bedo ni onge, lakini ohinyo ji nikech komaki ma ok othiedhi piyo to kendo koro hinyori. Nitiere gimoro mosichanda kae ni kidaro mondo mi apenji nikech ing'eni ni jalony samoro janeno Malolo TV dhi winji moingo kawache. Ywak moko sebedo ma en kora en myth. Jomoko ka tuo mar abach omako kata stroke omako ni mara ma anyuola malawa ma inega. Uwe kodi ka mondo nyisgi gini en tuo mabiro kendo nyalo geng'. Ne janeno marwa adwa na kodu ni tuo mar abach ok en chira be ok en juok. Ang'eyo ni wan joluo ng'eny joluo tho, joluo inego. Joluo ng'ama motimo eno nege. Joluo tho, joluo inego. Tuo mar abach ok en chira, ok en juok. En tuo kaka malaria. To kendo inyalo thiedhe kaluwore gi kaka iwinjo. Kineno dalili go, iwinjo ka in gi wich bar matek kabisa. Wibari mo kinyal. Basto bang'e ipo ka koro pachi olal.
Kani wuoyo to koro kiwuo. Ibomo mana wach. Dhi osiptal. We manyo wadu machielo Malawi. Dhi osiptal mondo pimi. Nikech kaka na wacho ni geng mare ni engango cha. Thieth mare be koseromo kind seche 3 seche 4 gi nus. Nitie thieth mwanyalo timo. Ka en mar ni remo ok ringo obwongo. Nitie gik minyalo timni. Mit tem mondo duok ringo mar remo cha kaka ni kare. Madho wataalamu luongo ni thrombolysis. Mane nyalo timni kichopo hospital chon mapiyo. To ka koro biro to yudi tisekawo seche 4 gi nus kadhi mbele. Koro gini ok nyal timni. Masa mori ka okra mana nyaka tugo itiyo kra juma yot. Tieko juma yot. Koro iketho thuolo ni mar yudo konyruok mane nyalo yudo cha. Ineno. To bende kiseko kaka na chako wacho ni ng'ango mar ariyo cha. Kiseko fwenyo ni in gi tuoche machalo kama. Ti gi yath mondo konyi. Yath manyalo konyo adundo ni, yath manyalo duoko pressure piny, yath manyalo rito sukachi. To bas tibedo ng'at moro matimo gik moko e yo mowinjore. Koro wachopo kar thieth ka. Koro kar thieth kana ni lera ne maber nikech ng'eni nitiere jowa moko magihinyore nikech koso ng'eyo. Ng'ato tuo to kar mondo mi okaw thuolo makende odhi osiptal to dacho ni kuri dhi dware pesa mang'eny. Pok opime mong'eyo ni ang'o matime en oseyuago pesa. Adhi yudo pesa kure. Thieth mar abach, tuo mar abach nyalo bedo yo machalo nade? Thieth mare to nitie kako nyalo bedo gi yot. Kwa time kwa geng'e okang' mokwongo. Ko gike okang' mar ariyo gi mar adek koro beto nyalo bedo ka en gi nengo. Koro geng'o ber moingo thieth. Kwa nyalo geng'o to thieth mare nyalo bedo mayom. Nikech ka koro ing'iyo kaka mawacho ni thrombolysis miwinji wacho imi yath ma golo kata kana en clot moro mageng'o remo ringo. Garama mare ni malo. Kendo seche moko kionge gimoro manyalo romo kaka $1,100 kadhi mbele to dak thieth gi seche go. To mana kiweyo mana kiweyo osudo kucho. Koro mago gik matimo rande then ok en tuo mibro thiedh ng'at achiel ka koro seyudi. En tuo ma koro itimo ne tich kata ithiedho ka ji oriwo paro kanyakla. Nikech ka koro isebedo ng'at mara seche moko wach ni ng'at moro manitie kaka sani tiyo kani. Iyanka information ka. Koro tuoni ogo ing'eni ok ibi e studio ka moto wawuo kaka wawuoyo. Koro ing'eni wito tiji. Nyithindi ka seche moko ine mane ritogi dak koro iritgi. Koro ng'at machielo matimore nade ema dwa konyi. Ma kende nyalo miyi pressure. Koro biro dwaro ni mondo ibed kata gi counselor. Nikech life mari koro lokore. Jahocho. Kata ng'at ma puonji mamiyo inyalo dak gi tuo moseyudi no. Nikech koro ing'eni in ng'at mobedo ni kani wuok oko kidhi kata oko e losruok koro ibedo kaka kendi. Koro ng'ato machielo dwa biro konyi. Koro ing'eni nyaka koro chuni ni nyaka puonji nyaka kata ng'at ma dwa puonji kaka idwa dak maonge tich mani dak go chon cha. Nitie jolony mopogore opogore. Kata jolony ma dwa puonji kuom chiemo michamo. Ineno kata jolony ma dwa thiedhi ni. Nitie moko ma gik ma koro timne nyaka yengo. Kaluwore gi clot mane kata remo mopoto e obwongo. Nitie kama gik ma koro yangi. Koro yudo ka ok en gimoro minyalo wacho ni daktari achiel ni kibiro ira kama to koro abiro tieko tuo no te kata abiro thiedhi kenda uwuon. Seche moko gik ma koro idwa ni mondo teko manorume lweti mondo koro timre nade oduogi. Ibiro duogo manyo ng'at miluongo ni physiotherapist. Koro ibiro chuni ni nyaka ibed gi ji mopogore opogore moto konyi. Koro ibiro bedo gi jolony. Abiro wacho gi dholony. Biro dwaro mondo ibed gi ng'at miluongo ni nutritionist mapuonji kaka yor chiemo. Wabiro bedo gi ng'at miluongo ni physiotherapist matimo ni exercise e dendi. Wabiro bedo gi ng'at miluongo ni counselor kata psychologist. Ne kaluwore gi part mar obwongo mana wacho nitie seche moko jok moko motami wuoyo. Ma chuno ni nyaka koro bed gi ng'at miluongo ni speech therapist mapuonje kaka onyalo chako wuoyo. Kaka ne ni puonjo nyathi wach ni mama baba koro en bende ng'ani chako duogo mondo puonje kaka onyalo timore nade kaka onyalo wuoyo. To gi dakteche kata lakteche mamoko ma koro dhi ka en gi tuo mar sukari kendo koro gin bende gitimore nade githiedho magi. Koro ok en gimoro achiel ma bro wacho ni mondo ng'ato timre nade dhi thiedho daktari achiel. En gik ma koro ithiedho kanyakla. To ok mano kende kata kama iaye cha bende koro chuno ni nyaka jogi bende timre nade giriwre lwedo mondo konyi e thieth mari. Omiyo na wacho ni thieth maber mare en temo geng'e. To komuomi nikech nitie bende jok moko ma kata tim magi te to pod otimore nade pod omuomo. Koro mago be nitie. Kotemo muomo kitiyo gi mago te to muomo
is well and good, mano be nitie kanyo. But ng'enyne kwa geng'o gik madekele gi to wabedo maber. Daktari, mana ka puro gomba kai tuo marabach ni endi. Ji nitie tuoche mopogore opogore del. Iyudo ni samoro ng'ato onge gi tuo marabach. Kata kamano, en ng'ama dende siko mucha gik moko jo mana ka ringe dende, dende onge gi kwe. Ma nyalo bedo ni ang'o matime? Nitie tuoche mag ring'o, nitie tuoche mag choke be. En del mamuoch, tuoche man gik moko ringe dendi kaka landidhi no maki to boko maki. Kaka ineno del Nyasaye nochweyo, en gi leche, en gi ring'o, en gi choke, remo bende, en gi remo e iye, en gi gik mang'eny. Koro nitie tuoche mag leche makelo paro, iluongo ni neurons. Gin bende gibedo gi tuoche gi yorgi wuon. Mano nyalo mi bed gi daliligo. Kendo iyudo ka in gi leche makelo paro miluongo ni neurons go. Kendo gine ma ginyalo miyo winjo ka tiendi tho, tudhno, winjo ka pachi tho, tudhno, gik machalo kamano. Mago gik manyalo biro. To machielo bende jok moko man gi tuoche mag choke. Jok man gi tuoche, an example, iyudo ka koro fuonini, choke chako regore. Koro mago bende gik matimore nade? Matimore manyo miyo kitimore nade kiwuotho tiwinjo ka dendi timore nade? Dendi much. Dendi much samoro kibedo kama in kitamo ni chung to chung tamo. Mago timore. Aya moko to be manyo osruok jomoko bende koro ijo nyacho. Del mana mobenga benga. Del bende mobenga ni abenga. En ng'at moro makube kotimo timo orako moro maber tidiru ka gik moma choko timore nade? Onge. Nikech ing'eni kiseno kata jo mpira mago mpira ka. Jigo adhula. Ng'ato nie pap tipo mana ka omake moko nyal ringi neno ma kigole iloko jatugo machielo. Mago gik manya timore kaluwore gi kaka itimori nade kaka irite. Janeno Malulu TV iwinjo kachiel kuwuok e dho jalony ni ok onego bed ni wabed abeda ka wabenga dendwa. Bed jalno matimo rako, bed jalno matemo gi wuoth, bed jalno maketo dende tiyo to ok yo moro marach marinyi, but ibedo jalno machapni kon gi koni, linga gi desa dend gi del samoro nyalo miyo tuo marabach ni endi makwa. Joluono gongero ni chako chon ber maloyo dhi ka joga. Ang'ama mono wakaw thuolo makende ka dipo ni wantiere gi ranyisi kata kapok en ranyisi moro dendi. Kawe odiochiengi moro achiel idhi osiptal tipimi mondo ng'eni to inyalo bedo gi shida kata tuo mane dendi. Anado ka sama wawang'wa, ok ang'e ni wach mane mogik manange iweyo godo janeno Malulu TV. Wach manyalo wego janeno Malulu TV en ni tuo marabach ok en juok, ok en chira. Tuo marabach inyalo thiedhi. Kendo tuo marabach kaka nasewacho dalili mage apimo en tuo ma ng'ato ka ng'ato winjo bed ni koro nyalo fwenyo owuon. Kisumu ka iluongo ni Kisumu dala. Hospital mar Aga Khan inyalo konyi kata osiptende mamoko. Kendo migepe mana wuoye ka tete nitie jogo manyalo konyi korka chiemo, nitie jogo manyalo konyi korka orako mag del, nitie jogo manyalo konyi kata gik ni nitie moko madwaro yeng'o bende inyalo konyi, madwaro yath bende inyalo konyi, kata jogo manyalo cheko ni tuoche mag adundo bende nitie. Wabed jogo mohero dendgi kendo morito dendogi mageng'o magi duto, kendo kwatimo magi to wabiro konyo mang'eny ogandawa mang'eny ma winjowa, kendo kata wabiro tero negi wach mwayudo ni mondo watem matek mondo wakonygi. Kamano. Gikanyono iwinjo maber ni tuo marabach ok en chira, ok en juok. Omiyo ka in gi ranyisi ma laktar osewuoyo giendi, kaw thuolo makende mondo mi idhi e osiptal. Akaw thuolo makende maduoko ni erokamano kuom chopo e studio kaendi mondo mi wago mbaka. Janeno Malulu TV ni maduoko ni erokamano kuom kaw thuolo makende mondo mi ibed piny wapuonjre kaka oganda ka joka nyanam kokalo chiro ni endi mar ngima mwandu. Luonga Ruth Ochungo ne wan kaendi kod laktar Sam Odundo mawuok Aga Khan Hospital, kendo en jalony e weche go iko mag tuo marabach. Oriti masani.